wito ngimagi midhiero ng'eny e Kenya mangima. Kata mana yo Mwea e Kirinyaga County giywak. To sirkal nitie. Victor ing'eni nyarawila no ka osekaw timbe jei. Kitane no ka omaya weche ga. Jei ma Nyando maya weche ga tano ka nyarawila waromo gode wach. Ken bende waromo gode wach. Nekech Victor kiparo ndalo muma kendo en gima lit ahinya. Ni samane Joseph owetege no uso kata doko ni ne en chenro mar Nyasaye tinyalo paro ni ne ntiere kech mane dhi biro ne piny Israel mano miyo Joseph ka no dhi Egypt kane kech dhi e piny mar Egypt to Nyasaye no miye rieko miyo ka no kano chiemo mano kano kane Nyasaye no sekelo ne lek chon ni kech ne dhi biro to no tiyo gi rieko ne mar kano chiemo. Mane omiyo sama ni neno kech koro kayo wuon gi kuma no odong'ie tineno ka koor owetege mamoko ka to dhi omiyo gi chiemo nikech chiemo ne ng'eny Egypt. Ne en gi rieko mar neno gima ne biro chon kaka Nyasaye no miye. To mae e met department masani wan godo machiwo siem nikech kinde ka Nyasaye ne chiwo siem e yor lek ni kech biro. Koro gik mwaneno sani gi ok gin gik matimore kata mana sani kende. Gin gik mane timore kech gi weche mag flood go oula gin gik mane timore kata chon. Mak mana ni e Kenya waka gi wich ma wan godo pod wanie wich. Pod wanie wich makata jok mane odak chon gi kwerewa mane odak chon kane wigi riek maloyo wich ma wan godo. Gima miyo ma timore ni ichalo ng'at maneno kondiegi biro kendo biro moka kuomi koro kose gik e dala koki iwuok igo uwi ni neno kondiegi biro nyonja no osesiem ni gini biro koro ka sani igo uwi e gima gini nikia iga mokalo Victor gichakiga ni Met Department Meteorological Department nyonja no chiwo siem ni koth ma odhi bedo godo e kinde mar chwire ni dhi loyo viwango mag koth ntiere kaka odhi bedo mathoth. En siem manyocha no sechiw mabe aparo ni kaka wanene ka ntiere kama nwalieke matin ka waparo ni siem makare manyochiw ni ibiti godo e yo makare. To wan engero mane joluo goyo ni ng'ech neno koda wang'i. Omiyo ok wanyal laumu jopiny modak e tie aochegi. Gima miyo ok wanyal laumu jopiny Victor. Ntiere gimomiyo iyiero sirikal mamalo to gi mag counties. Ibiro neno ka kata mana e Kisumu ka nyocha ne jogi odich mana gi kaka ilawo jo boda boda, nyocha ne gidich gi kaka ilaro stage. Jopiny odich gi weche mamoko to koth to gineno kabiro. Koro sani ka koth osegik, sani ko kadhano wenge gimorore ka wenge amadh chak, ka gima gini ne gikia. Koro giduoko wa e gik moko monego bed ni nyocha ne timore mayom, timore e yo mayom ma jopiny osemi puonjruok mowinjore nekech mana kaka nyarawila wache Victor ok ng'ato ok nyal nyisi ni kawuono idare dalani iwuoga gi jambi gi cham ma in godo idhi kanye kamidhiene maonge. Omiyo gin gik ma bende anyalo paro kata mana higa mokalo ndalo mane El Nino nika ka je yo bet kama nyakwar Peres obedeni nwatwakie gini malach e wach El Nino mo winjore ni warning mar El Nino bende nochiw mana kaka neno nochiw ma to giko ni ji notho. Omiyo gini duogo wa kama nyarayula wache ni gini osebedo ohala ne jomoko kendo ntiere joma lema mondo masirni makamagi obi kawuono e jumani ka jumani pod ok orumo ibiro neno ka oken Rigathi Gachagua ema dhi luongo bura tibiro winjo kanyo ne ka gitieko to gitengo bilion 4 bilion 5 kata 3 mar flood mitigation gino dhi timore e jumani. Governors bende mana kaka nyaraila wache ibiro do ka COG bende dhi chako bedo kanya makoro ineno ka koro gimbe gibirome ka gikwayo kony oya kuom donors mondo donors okonygi. Special program departments accounts may also be activated koro. Sani koro gibedo activated mibiro neno ka gikwayo donors mo e pinje mamoko mondo koro chak solro moro dhi e agulu no. Sani mibiro neno ka jogi wuok e gongede gi mogo ka ji lor kanyo gi ndege Nyando kanyo.
kichako chiwo ngede gi gige suna gi nets mag suna gik manyocha ne ok chak chon to nitiere kaka gini en ohala ne ng'ato malitie molo ka jok ma bende dhi kuno gi rambi gin gidonjo gi chopa both county to gi national government koro mae nyisi kit jotelo ma wan kod ni sama koro dhano osedarni to konyo ji gang'o nekech sani koro gin gik ma short term mitigation to nitiere long term mitigations minyalo tim manyalo kiwa problem makama mana kaka Nyarawila wache ni king'iyo Budalangi ndalo te kata mane watindo ni winjo ni Budalangi emane lich kendo sani de koro gino sombo dhano Budalangi moknwa ka gikonyo Ababu na Mwamba kane nitiere MP makanyo ibiro ng'iyo kaka ne gikiwa problem chama ne gitieko chuth to manyando ni to dong ka dhi mana mbele manyando ni nitiere MP Nyando ka nitiere MCA Nyando ka nitiere governor ka sani koro giduto gimoro wangie 2007 elections 2027 elections mane makoro ji ng'iyo kaka dhano gore to joma ng'iyo ni to ere kaka inyalo tiek perennial problem nikech onge gima lit Victor kaka gimoro timore kinde ka kinde tichaki nuoya miyo mana ywak ni serikali isaidia chama chiegni ne 2010 kucho nyaka sani miyo machielo kata doko ni podoko mak duonde bende ywak mana ni serikali isaidia kata ka ne watindo neno ka pi sombo diek kawo rombe gi dhok to Nyando kae mani wacho ni nyika no winjo matek ndalogo ma ndalogo ema kidwaro wuothe kano to yoti nyalo yudo wendo gi nengo moyweyo ngechni mani igoyogo pod nitiere nyaka sani miriu ka kibire gima nyo timore ko bala kae ok en gima okuongo timore sani to wan gi jotelo ma senior je yande wacho ni wan gi jotelo man gi lony kendo modhi sikul Koro mae gima ni neno ka timore kaka gima je yuago ni no timore Siaya to koro timore county wawe giduto koro mae duoko wa ni to kare ang'o momiyo iyiero jotelo e office nekech japiny ok nyal go kura kendo chaki kaw responsibility ni imiye ni wacho ni jopiny otamore winjo wach mae ok gima nyalo wuoye nekech responsibility mar neno ni jopiny orit gi mwandu gi mae oting'o nyaka county commissioners bende ma wan godo gin ka nyocha ne gisenwang'o gini ang'o ma gitimie momiyo koro dhano nyalo to nekech mondo dhano ma ineno koro kwan gi osedhi 10 gi wigi bed ni wito ngimagi cham ma ng'ato kawo gi mbolea mopidho Victor wan wadak e Tiawach awach mineno ong'ado tikadongo kai kochomo piny ni ka ndalo ma wacho pong kende to jogo mopidho cham e Tiawach kineno ka cham kaka puotho chope awach koywero mbolea te gi gik mano ukomo en asara nekech udok tie kech nitiere kodhi mano timang'o manyocha no nyiewo nitiere tich mano otiore kanyo to sama koro gini timore e dho nam gini timore e dho miriu gini timore manyaka jamni bende odhi go to ji bende wito ngimagi ere kaka nyalo bedo ni kinde ka kinde twak mantiere pacho ka twak mantiere kaluowa ma wang'eyo ni kinde ka kinde higa ka higa nyaka wawuoye weche mag oula gi donge nitiere jotelo wagi ginyalo bedie jotelo kata chieng' moro achiel kende kata ka ok gitimonwa gik mang'eny kaka wang'eyo notamo gini lakini achiel gima ginyalo time achiel kende to mana wacho oula ni kende koro kikwayo gi kamano ti usewacho ni ing'e notamogi bende ok akwagi to nekech giwinjowa mano mulo jema mambo ok akwagi ta challenge gi kendo aloso negi nekech mano koro ka gini otamogi to katgi onge ndhadhu en kado machalo ng'at machamo kado Victor gi bakul to en oko koro koth bende medo goyo kata tieni sama gine duol makoro gikuotho gi dhok achiel nitie weche moko mamulo oganda ma chairmanship mar James Nyikal onego beni gituomo gin weche mamulo oganda wa yes nekech magi gin gik magineno ka Nyikal ne tin nyaka sani koro en jaduong magi gin gik ma waduto te wasebedo kwaneno emomiyo wapenjore ni ka ne nitiere gimoro achiel mane inyalo tim kaluo kata jok ma wacho ni otenore gi piny owacho ka ne nitiere gimoro achiel kende mane ginyalo kelo attention mar president mane inyalo tieki ko bed ni en wach koro so indamcha ma Nyaraila wacho to ken bende wache ka nitiere gimoro achiel kende mane ginyalo timie ne joluo to en neno ni ywak ma jowa ywak kinde ka kinde ka mwandu wadhi e nam mwandu wa miriu dhi godo jowa tho to bende Victor kichaki weyo moko ok inyal kata mana blame national government kende ibiro yudo ka nitiere aochewa ma bende nitiere gi jotelo moyier to kata mano lalo kende iene moketie nyaka sani maka nyithindo dhi ao sikul kata kaka nyithindo dhi loka cha
nyithindo idro kacha ka di skul bedo matek. Magi bende gin gik ma nyaka William Ruto bi timnwa. Magi bende gin gik ma nyaka governor bi tim, nyaka jotelo moyier ma MCA oyie yoro aora no gi gambut ka dhi manyo mbolo, kendo governor bende yoro aora no gi gambut, kendo ng'e na aora no nitie. To sa campaign tiwinjo ka giwacho ni daraja ma kama wabiro loso ni. Koro mae e sa monego bed ni gik ma kamagi itimie mondo midhiero ma kamagi kik wabed godo kinde ka kinde. To mogik en ni wa jopiny gi jotelo, ahinya jotelo, onego bed ni koro golie wach mar ohala e gini. Onego bed ni wach mar yuto gi dhier mar joma moko, goula manego joma moko, wagol oko e gini. To ere kaka dang' gigol oko e gini to ka ema giyute. Ano wado tek. Ing'eni dwedi mapidhi ok dika. Kaka jeno bende wacho. Dika lwedi mapidhi.